en Wilson Ochuka. Kawachako en anyuola mar jogo mane wito ngimagi masira mar apaya manotimre otieno manyoro e gwenge mag Arimi County ma Nakuru osechako yango ringre mag wedegi e kar kano ringre mamolo. Ji abirio kind ji 12 mane owito ngimagi masirano mane otimore kar saa 1:30 midhiambo manyoro oyang ni wuok e gweng' achiel ma Arimi. Joyce Oduor gi ler mathoth. E kar kano ringre mamolo kaunti ma Nakuru, rumbi mar lit kod kuyo okwako kor lwasi e seche ma wede kod osiepe ochopo mar yango ringre joheragi mane owito ngimagi otieno manyoro e masira mar apaya mane otimore gwenge mag Arimi, apaya manjoro Elbagon. Laban Mutura ochopo mar yango ringre nyakware Penina Wambui majahigni 14 ma en achiel kuom jogo mane owito ngimagi e masirano mane otimore mana ondamo machuok kowuok kama gidake. Alikuwa anatoka shule ya DB akija kwetu report from hapa Cheponde ndio kapata ajali hapo Aremi. Susan Wairimu bende ni gilite chunye toki yango ringre mar wuode majahigni 14 Kakiarie Mburu bende ni gibuok tok fwenyo ni wuon mare en achiel kuom jogo mane owito ngimane e masirano. Mtoto wangu aliaga siku ya jana kwa ajali ya barabara iliyopatikana hapo karibu ashuke hapo Aremi. Mimi bila ya kujua ni babangu ako hapo, nilikuwa naokoa hii mili ingine. Sasa bila ya kujua babangu ako hapo. Sasa nilirudi kujua babangu ako hapo, nilipopigiwa simu, kaambiwa babangu ako mochari, na nikakuja leo kumuona. Kaluore kod lipot marobila, nyamburko matingo jowuoth 14 ne obayoyo e wang' apaya manjoro Elbagon, kendo tuomore gi lori moro kar saa 1:30 otieno manyoro, gino mabende oyang kod moko kuom joneno mane ochopo e kar masirano. Inasemekana ya kwamba gari imekata breki huko sehemu za juu Cheponde, kufika hapa amko ikakatika ama ikapasuka miguu, ikapiga lori, na wakati imepiga lori ikaweza kuua watu ambao hawajapungukia zaidi watu 10. Tukapata accident hapa Aremi. Tukagongana na Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro ikatukuta ikatugonga. Jodak magwengego koro kwayo migepe mochung'ne nono arita e apaya mondo non chal mar apaya no kendo oket rang'uk ng'we airititi kata bumps e apaya no mondo kony e geng'o masiche mag apaya. Kutoka hapa mpaka wetu wa Njoro kuelekea Moro, hii sehemu hali ya barabara ni mbaya, iko na mashimo, kona zake ni mbaya, hazijaangaliwa, hatuna bumps. Tunaomba idara ya barabara ihakikishe kwamba imekarabati sehemu hii. E kind ji 12 mane owito ngimagi e masira, abirio kuomgi wuok e gwenge mag Arimi ka koro jogweng' kwayo sirikal mondo okony e ting' mar iko. Kusema kweli tuko na husuni, ni msiba mkubwa, maana wenye wameaga ni majirani, na kazi ambao wanafanya wengi wao wanafanya hapa kwa Maua. Kwa hivyo tunahusuni kama serikali, tunaomba muje mtushikilie mkono, maana ni area moja, ni kijiji moja. Sisi wana kijiji hatuwezi hii jambo tukua peke yetu. Kwa hivyo tunaomba mkono wa serikali uje utushikilie ili tumalize hii kazi. Nyaka iseche mane wadhie yamo, ringre 10 oseyang kod wedegi ka ringre 2 mar dichuo kod miyo to poko yangi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ogai marobila Douglas Kanja koro kwayo